Jakorongo jonko pogore gi mano hami weche matimre pacho kae. Duond bura mar ODM otero campaigns mag tego duond bura no e gwenge mag Malaba e kaunti ma Busia odiochieng' ma kawuono. Jatend duond bura no Oburu Oginga manotelo ne jotelo mopogore e duond bura mar ODM e kaunti ma Busia okoyo jokanyo mag ODM mane obalo kod duond bura no mondo duog e ODM. E romo margi ma kawuono e gwenge ma Malaba e kaunti ma Busia, romo mar tego mbi mar duond bura mar ODM midendo kaka Linda Ground. Jotelo mopogore mawuok e duond bura no osingo mar tiyo kanyachiel mar neno ni mbi mar ODM onene gwenge ma pacho kae. Kotelnegi kod ogai margi Dr. Oburu Oginga giango ni kaka ODM gi kore mar riwo jokanyo duto mag duond bura no. Tuko kwa broad base ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength, na nyinyi mkinipatia hiyo idhini nitahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. Dr. Buro medo ni kaka ODM e kinde magibiro toa kod duond bura mar UDA ok gibiyie mondo dwaro mar githich oko. Komedo ni ODM en duond bura mantiere kod mbi kendo moseda kuom thuolo malach e pacho kae. Amenipatia mamlaka ya kukaa kwa hiyo driver seat, mimi nitaendelea na sitaogopa. We are not going to be distracted by side shows. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambao wanafanya side shows huko na huko, mimi ninawaomba warudi kwa chama, warudi kwa mainstream, warudi kwa wananchi. Mimi sitaki kutaja jina la mtu, hawa wote ni watu wetu. Mimi ninawaomba warudi kwa chama, tukae pamoja, tuendelee. Jakomar ODM Gladys Wanga hoyango ni gibiro bago rombe mopogore e kor gwenge mapacho kae e dwaro mar tego ODM motelo ne yiero maduong' mar higa mabiro. Kata kamano okwayo mondo chwal mapiyo chudo ne familia manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar sundo piny owacho. Na ile jambo ya compensation ya vijana wetu ambao waliumia ama kuuawa wakati wa maandamano, tunataka sasa pesa huyu mheshimiwa Atani aweke kwa ile Kenya National Human Rights Commission by February kwa supplementary budget aweke pesa. By March, April watu waanze kulipwa fidia wale ambao walikuwa wameumia katika zile post-election violence. Dwaro makamano bendo sir lwedo gi gavana e kaunti mabusia Dr. Paul Otuma. Mwacho ni kaunti mabusia biro medo riwo duond bura no lwedo e kinde magisiro jatendo ODM mar chwalo twak kod duond buche mamoko. Party leader, sisi tunakupatia baraka zetu. Lakini as we do that, jua kwamba hapa Busia ODM is the strongest party. Kwa hayo mazungumzo lazima tutakupatia. Tuko na watu wanajua kuongea hapa Busia. We are very good negotiators. Bangro momargi mabusia kawuono ODM terorom gi mar siro mbi mar duond bura no e kaunti ma Kakamega odiochieng' makiny. Jakorongo John jatend piny William Ruto horomo kod jotelo mag UDA mawuok e kaunti ma Nyeri